amora mitime Kenya ka mak gisiekre. Gisiekre kendo gi kendo nyaka yudgi kama kama. Gin e culprit mag Mawacho. Gin sirikal ni gimako gi lwetgi ariyo. Masawa nyaka apologize. Ok en siekruok. Iyudo ka Tiende ni gima Abdul owacho no omako jo Homa Bay. Iyudo ka county government governor gi gin en active. PS Omolo active. CS Badi active. Homa Bay. Nwayudu adier. Un gorengo. Nitie. Koro Of course, it depends on the context but of also the activity. nini, the challenge mwan go the border counties. Taparo ni jowuotho gik ma Migori ka be wuok ma border county to waseneno marginalization. To gima temo wacho kata ni oganda wa wawegi joluo tij keto sirikal tesre ok en tich machulo ji. Emomiyo ineno an awuok oko pile anyiso joluo sani onge tiende dhi ndara. Waseketo sirikal tesre e ndara almost 60 years cumulatively to onge gi osekelonwa jemo. Ose ineno kata ma ka wadhi manyo kipande to systematic barriers kelo delay. We've been marginalized, nyingi kende miyo itamu itami yudo gik moko. Koro an amedo jiwo oganda luo e mesa ka emwajiwreye bende wasom gima Homa Bay County timo mondo counties wa moko go be o embrace sirikal mondo wayud a larger nini, a larger more seats on the high table where decisions are made. Koro kwadok e North Eastern, iparo ncha anyisi nasomo Israel. And Israel is six times worse. The desert, the main desert part of it is main six times worse than the situation in Northeastern. It is a proven research. But iyudo ni 60% of horticultural export mowa ni made in Israel gi wuok e desert. So gima dwa nyisi, the future is desert. To kendo agoyo erokamano ni jatend piny William Samoei Ruto for the inclusivity kendo tero presidency to the people. The localization mwawacho pile ni ji oripo tim localization. Koro asetimo project miluongo ni agrivoltaics. And iwinjo pile ka ji wacho solar energy, renewable energy. To renewable energy ni itiyo gi chieng'. And the desert counties or the ASAL regions gin ema gin gi chieng' mang'eny. Chieng' is a resource. Koro kata mana gomo ma ncha awinjo Homa Bay Town MP Peter Opondo Kaluma ko suggest instead of focusing on fossil fuel, let us embrace renewable energy. Tiyudo ni chieng' mang'eny wayudo ma piny Nyandwat kocha kod Ukambani kod kuonde moko makaluo matin kaka i Nyatike. Nyatike kod Rarieda sub county. Koro ing'eyo seche mwago mbaka, Kenya is part of nations that make the world. And we ok inyal, no man is an island. Koro nyaka wane gik matimre e pinje maoko. Iyudo kata ka America, the nini, the state of Arizona, it has the largest solar plant nini plant solar plant in the entire America. If and they do they're now embedding something called agrivoltaics, which is a biosphere too, whereby you inyalo tiyo gi solar ni e kelo stima, e pump pi kod pidho chiemo. E bwo solar kae ipidhe gik moko to mane project manatimo Makueni because it was not feasible logistically to pilot it in Turkana or Northeastern because it's Makueni is more accessible, the people are very rational and the women there oseyud ni mond Akamba gin joma tiyo matek. Koro mane gimomiyo ne watimo piloting no gi Jewish National Fund Makueni, but the future is in the desert. And ka waneno kata kaka pinje Waarabu kata nini in Abraham Accord mane Trump osign 2019 2020 with the sons of Abraham mano mancho konyo kata lweny mar Iran ok obet mang'eny kod UAE, Saudi Arabia. Iyudo ka gima ne Saudi Arabia okuongo timo kane gikelo winjruok ne gidhi Israel somo wach pur. To the same mane gima UAE be notimo, ne gioro ji Israel mondo osom kaka technologies mag pur, because kamochiko ni pile iwachonwa watimo models and you imagine if there is a war or a pandemic, to waseneno kata pandemic ma COVID, are you a self sufficient country? To waneno ka North Eastern we still have large parcels. To an gosiepna moro katieko ohandle an agon ga President Ruto erokamano, 'cause sometimes I don't think it is for political reason motimo gigi, but o believe ni Kenya should be somewhere. A friend of mine is working in Gal, nini, in Northeastern, one of the largest government food security project. Gitiyo gi gala, is it there is a river ma gitiyogo to gipidho mchele. They're doing farrows, gipidho mchele, gipidho tungu, gipidho nyanya, gipidho gik mang'eny. And those are the things that I feel, instead of always focusing on bad news or bad sides, mogibo ripokelie mondo ji one ni kata ka luo kocha ji one ni jo North Eastern sani puro mchele, puro kitungu mondo piny odongre.